Wantiere gi jaloko Liz Otieno, nyinga Lydia Okeyo. Ng'anyo mano obagi e pacho ka mar kwedo nengo mar mauta obiro kod masira mar tho, hinyruok kod kethruok mar mwandu e moko kuom gwenge ma thur kae. Sirikal kokalo e migawo mar arita wacho ni kwan ji ma otho gin 4 e kinde ma ripode mawuok e gwenge bende medo yango thoe mamoko kod hinyruok mar oganda. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, tend obila ma Nairobi to ramo ni ng'anyono ne obagi ataro mar chik. En ng'anyo mane ochaki kaka mar kwedo medruok mar nengo mauta, mak mana ni suche ochako lokore kendo masira owuokie e gwenge mopogore opogore. Koloso kod jofwambo e chuny boma Nairobi, kamanda mar obila ma Nairobi Isa Mohamud wacho ni ng'anyono ne obagi ataro mar chik. E boma ma Nairobi, tend obila wacho ni apisas maggi maromo 6 oyudo hinyruok ka nyamburko 6 moriwo 5 mag obila bende okethi. Kata obedo ni tend obila ma Nairobi wacho ni onge ng'ama nowito ngimane e bomano, chal mar weche ne opogore e moko kuom gwenge ma pacho ka. E boma ma Kimbo Ruiru e kaunti ma Kiambu, ji 4 nowito ngimagi bang' tuomgi kod nyamburko e kinde mane giringo ka giwuok kama ng'anyo nitie, ka kwan-no oting'o ji 3 mane nitiere e bodaboda ma ogwe motho kanyo kanyo kod ng'ato achiel ma olwar e kinde mane otemo chikore e mtoka maringo. E kaunti ma Kakamega, ng'ato achiel owito ngimane bang' mawachore ni obila chwade kod magina e kinde ng'anyo mar kwedo medruok mar nengo mauta. Obila ne orakore gi jong'anyo e chuny boma ma Kakamega e kinde ma jong'anyo moko ne omoko koda kamach e apaya maduong' ma Kakamega kochomo Malava. E boma ma Nakuru, ng'ato achiel owito ngimane bang' nyone kod nyamburko mar obila ka ji mamoko 5 moriwo nyaka nyathi ma jahiga 13 ochwale e osiptal ma Nakuru Level 5 bang' yudo hinyruok. Nyathino ma wuoyi yangore ni ochiel kod magina e kinde ma jong'anyo bende ne oting'o ringre mar jal mane onegi kendo osedog e apaya ma Kenyatta Avenue kapok oter ringreno e kar kano ringre ma Nakuru Annex. E kaunti achiel onogo ma Nakuru e gwenge ma Naivasha, ng'anyo ne olokore masira bang' ji 2 ochiel kod magina ka lori mar kambi gero apaya mar Rironi Mau Summit bende ne owang' gi jong'anyo. E boma ma Meru, ng'ato achiel bende owito ngimane bang' mawachore ni obila achiele kod magina e kinde ng'anyo. Punda amechoka. Statement ni moja. Weka mawe. Wanta. Imebidi tutoke nje. Tunauliza Bwana Rais, hatujaona hii. Kwa mara ya kwanza diesel imepanda, imepita hata petroli. Haijaifanyika hivi. Imekuwaje? Ulisema utaanza na bodaboda. Sasa sisi ndio wa kwanza tunaumia, tuibie wa mama. Obila kata kamano ramo mar medo timo apedha mar mako jogo ma itudo gi timbe njore e kinde ng'anyogo. Ka ranyisi en boma ma Nairobi ma obila yango ni osemake ji 225. Bende e boma ma Kitengela, obila ne orakore kod kweth mane turo kendo kwalo mwandu mag ji e dukni e kinde ng'anyo mar kwedo nengo mauta. Bang' chungo chenro mag wuoth kod ohala kuom seche ma ok tin ne 10 e chuny boma ma Nairobi, weg nyamburko oramo ni ponono sirikal ok owinjo ywakgi kendo duoko chien nengo mauta. Ma ema dhi bedo achiel kuom moko kuom ng'anyo mabiro nyime nyaka chop winj ywakgi kendo duok nengo mauta chien. Cynthia Onyango, Ramogi TV, CBD, Nairobi.